Machiegni nyakorom gajwang' chenro en rameny piny wantiere gi jaloko Liz Otieno nyinga Lydia Oke. Wachak kod mano mabende chando paro. Obila Masega osechako timo nonro ewi nek mar miyo moro ma oseyang nyige kaka Lucy Oko ma oyud ringre ka oiki e gweng' ma Umrembo e North Ugenya e kaunti ma Siaya ndalo 4 bang' lal mare chieng' tich abich juma mokalo. Nek makamano itudo kod jatij dalano ma iyango ni pod poko yudi bang' masirano. Steve Biko lero mathoth. En gino manoweyo jopiny e gweng' ma Umrembo ei North Ugenya kod Buok bang' yudo ringre mama Lucy Oko koboge gunia kendo ike mana to kod wuode ndalo 4 bang' tayo chenro mag manye. Kochopo Jumamos wamenyo ok waneno mamano. Kanyo ochopo nyoro bende wamenyo ok waneno. Koro kochopo chieng' ma kawuono to wamenyo bende watemo menyo koni to wayudo ka mamano jatich nonego mokawo bolingi bur bochako iko boboyo go gunia boyiki bur. Anyuola wach ni mosenindo none mogik tich abich juma mokalo kowuok e puodho ka en kod jatich mondiko manyien ma bang'e to nolal mero bang' rem chopo e ik manowinjore gi yuorie kod wuon pargi. Jaode no nontie kama nonego bed ni gidhiye kode iliel moro chieng' tich abich chieng' Jumamos. Jaode no oro ne pesa to nodhi kadhi gi liel no jaode no rite to konene. Jaode kok nonene chako duogo dala kane. Koduogo dala kane oyudo jatich. To penjo jatich ni mama odhi kany. Jaode wachone ni mama odhi iliel. Bang' dhi liel kanyo ng'inyo rito jaode ok noneno. Kane oyanga dieri mar wachno, jatend okwach kich ei sub-county ma Ugenya, David Wanjama, nowacho ni obila oseyudo ligangla madik michich ni ema notigodo e tieko ngima Lucy ka nonro pod dhi nyime mar yango gima ne nyalo kelo nek magalagala no. Baada ya kunotice hiyo Gani Bag akaenda kuangalia ndio amepata ni mama. Lakini baba ya bibi ya marehemu, bwana ya marehemu alikuwa ameshafanya report jana ya missing person kwa police station yetu ya Sega. So leo ndio imetana hapo inakaa ni mada. So tumeanza upelelezi. Hata sasa tumepata mada wipo ni ile shoka ilitumika na pia tunatumia njia zingine kupata ule prime suspect jana ya Uganda. E kinde no, anyuola mar mosenindo Lucy Oko nokwayo obila mondo ru nonro mondo giyud ratichgi e kinde ma chich maduong' mitudo gi nek makamano to koro lal miru. Gik makamagi timre e gwenge to piny oling'aling'a. Wadwa ni gik makamagi katimre to sirkal donje mapiyo to konyowa kaka wan joma ni piny kae gi sirkal e wengewa. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jogo makena Uganda Mombasa obono mar bago ng'anyo mar tipo ka koro gidwaro ng'eyo